Chiegni familia 40 mane opango udi orofa more gwenge mathindigwa e kaunti ma Kiambu koro nochuno mondo dar mapiyo piyo bang' ranyisi mag odno lwar chako neno. Jatend kaunti ma Kiambu manonono odno mar orofa 4 ne owacho ni ok owinjore dhano dagie iye kendo inyalo mana lose eka mondo mi dhano bi oti kode. Edwin Okoth miyo ler mathoth. Ot mar orofa 4 ma ong'ere kaka Jenid Apartments osechung' tir e gwenge mathindigwa kaunti ma Kiambu kuom higni 10 mosekalo. Kata kamano, bang' koth mosechwe matek kuom jumbe 2, odno koro lengore. Jodak makanyo fundo mapiyo piyo. En sa mar dar mar reso ngima kod mwandugi. Sirni ma omako odno chal ma koro ling'ore lo, kendo koro ot barore. Hizi nyumba kukiraki zimekiraki sana. Kupayani zimepasuka kabisa. Na hata juzi tukikuja ilikuwa inajaribu kama ina sink. Sasa tukauliza madam wakasema mchanga inapita chini. Hata ukienda pale kwa nyumba yenyewe ndani imekiraki kukiraki. Jotend kaunti ma Kiambu manonono odno ka hotel ne gikod jatend migawo malo kod udi Salome Mudhoni ne wacho ni jodak duto nyaka wuogi kapod itimo nonro matut e chal mar odno. For the safety of the tenants, we've reached a decision in conjunction with the developer and the other security teams that are here that all the tenants should vacate the houses today to prevent any incidences, while our engineers who are on the ground are investigating to find out why the building is sinking, and we should be able to get a report of what is causing this problem in the next day or so. Mudhoni wacho ni orofa 4 go nyaka non mos kaachiel kod ute man machiegni kodgi kapok oyang ne nyalo losgi kosimuko gi mondo ger manyien. Eventually we will also move to structures like this that have been in existence for some time, because our intention is to ensure that all developments and all the buildings in the county are actually safe for the occupants and for the people that live in those houses. Nonro mane otimiga mokalo kod duol matayo gedo mag udi mapacho ka NCA yango ni ute 10,791 kuom ute 14,895 mane onon ni kod ng'ikruok mopogore opogore kendo nego losgi mapiyo mondo geng' lal mag mwandu kata ngima manyalo neno. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi.